winjruok gi USAID e chiwo chenro makonyo jopiny. En ang'o ma nineno ahinya miwacho ni ma gima kogol to en gima dhi duoko piny chenro masebedo ka konyo ngima japiny? An kana yudo nini ma USAID en ma support mar education. Yes. En keche line matiyo en maru supporting communities kaka Mamadhare mondo advance education. Koro scholarships ang'ono go motimre. Koro sani ka ogol wach maru kony mosebedo kabiro no, ntiere wahia mang'eny mak dhi school, ntiere wahia families mang'eny ma koro probedo disorganized sana. Koro mane gima koro aneno ken gima pek sana ma chando wa communities magwan keche nyen gimo biro ma okiendwa wang'eyo ni biro bedo kamani. Wang'eyo nu samora mora ma government change, especially US, to ntiere kila government biro ga kod chenro magin, biro ga kod lokruok magin, lakini mani nyen lokruok ma nyoro onge ng'at mong'eyo. To bende samo biro seche moko imiyo ga grace period, inyalo miyo 3 months, inyalo miyo 1 month, inyalo miyo 1 year. 1 year no en mar mondo reorganize yourself, lakini